TV, Nairobi. Kisii pod odak gi kuyo bang' wuodgi lal dweche 7 mosekalo e boma ma Nairobi ka. Kaluwore gi anyuolano, Hesbon Ochoki mane tiyo gi kambi mar G4S e kar ohala ma Cabanas nolal Meru ka bang'e to nonro noyango ni simbe noduogo lor e kar dak ma Kware. Jafwambo marwa Anthony Achayo nigi ler mar wachni. Mae en gweng' ma Bogi Choncho mayudore Bobasi e kaunti no ma Kisii. Kae warome gi anyuola Hesbon Ochoki kowuok manyo wuodgi ma jahigni 27 ma pok oyang kama nitie nyaka nowuog dalagi kochiemo boma ma Nairobi kama nodhi manye tich. Lit ma min Hesbon nigo bang' rem yudo wuode dweche 7 mosekalo ok nyal pim gi gimoro amora. Ka lewnigi ema min Hesbon odong' kaparogo wuode machogo. Nairobi natafuta pesa, ninalipa, anapata kibarua G4S. Kwa sababu sisi tunatembea Nairobi nzima. Hata picha hii tunaweka kila mahali. Tumuoni. Achiedh nade nochako mako anyuola ni higa mokalo tarik 3 dwe mar 10 ka wuodgi norem chopo e kare mar tich kaka nosebedo kotimoga. Gari ya Ruto nitafanya namna gani? Simba Arati nisaidie, mimi nakuomba nisaidie. Nisaidie haki, mimi nalia machozi. Ninalia haki. Ninatafuta miezi karibu 7, kuna mtoto yangu haki. Hata vitu zake hatujui pahali penye ziko. Juu alikuwa amehama hiyo mwezi, hatukuwa tumejua pahali penye alihamia. Sasa nawaomba tu yeyote tu mwenye ako na statement yeyote tu atusaidie tukaweza kuridhika. Bang' mano, nonro yango ni simbe mar ong'we yamo noduogo lore kar dak ma Kware mayudore Mukuru kwa Njenga. Ka nyaka sani Hesbon pok oyudi ka kata obedo ni lipode osego e stesende obila mathoth mayudore e boma ma Nairobi. Yeyote amepitia hapo, hata sisi tunashuhudia tu, wamefika mahali fulani, wamefika hapa, hatujapata jawabu. Hata sisi tumeshindwa njia gani ambayo tutatumia ili apatikane. Ni mtoto ambaye alikuwa anasoma lakini akakuja akapata kibarua. Chenro mar manyo Hesbon gi sani osebedo matek mokalo ka gimoro amora oseusi e siro safar ma kinde ka kinde ei bomano ma Nairobi. Gie kindegi, anyuola Hesbon pod odak ka nigi geno ni gibiro yudo wuodgi moselal kuom dweche 7 mosekalo kapod ngima. Ninatafuta miezi karibu 7, kuna mtoto. Anthony Achayo, Ramogi TV.